Koro mogik ka wang'iyo moko en ni klab mar Kenya Ports Authority KPA odonjo e kidieny mar timbe 16 bang' loyo klab mar Kenya Airports, Kenya Airport Authority, Police Unit KIAPU sets 3-1. KPA noloyo set mokwongo points 25 kuom 21 kapok Kenya Airport Police Unit yudo loch e set mar ariyo points 25 kuom 25. Set mar 3 gi 4 ne olo gi tim mar KPA points 25 kuom 19 gi 25 kuom 19 kaka luore no. E tuke mamoko mag odiechieng' mar ang'wen mar tukego, klab mar NYS oloyo Kenya Navy sets 3 moriere mar points 25 kuom 23, 25 kuom 22 gi 25 kuom 19. The game was good. Ukiangalia mzuri kabisa on my side because they are still learners. Most of them are beginners, 17 to 18 years, fresh from school. So where they are, I can see they are going somewhere. We have a league coming up soon, so it has already boosted the morale of the players. Wako tayari sasa kupambana kwa league, maana league ndio muhimu zaidi. Hata kama hii ni Kenya Cup iko muhimu, lakini league ndio muhimu zaidi. So, but they are geared up to play the league well.